to gidonjo kawuono to saa 2 lesson 1 japuonj kwano osedonjo gi book. Mano wabro bedo ka watimo zero work. Nikech wasebedo ka wacho ni covering the syllabus. So syllabus ni i-cover in kaka japuonj kendi koso i-cover gi nyithindo gi. Are you working together koso in japuonj ma in kendi ne mi cover syllabus? Ninyalo wacho ni tekne ni puonjo ka nyathi omako kata ok omako koro ko bad. To mano ok onego bed ni en the case. Onego bed ni japuonj wuotho gi nyathi. Koro sama ikawa kwa nyathi isichako puonje calculus day 1. To nyathi ni 2 months poko yao kata buge, labda kata homework cha. Sani koka ng'eny gineno ka kopo from kopo jowetegi. Kopo jowetegi manyalo beri notemo otimo homework ni. Koro an pod abro mana nuoyo ni the first and foremost thing monego skunde team mana kaka watimo ni watemo mondo wakel